Nyakorongo jongo kopogore gi wang jowi nyalo luwo achiel kachiel e mbui magwa mag oganda. Wabiro ne achiel kachiel e mbui mar Facebook, wantiere YouTube, Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X. Bed koro nyaka giko. Nyinga Sharon Ongao, jal malokono wach nyinge Wilson Ochuka machiegni. Ji ariyo wito ngimagi tok ot manigere kar dak ma Karen bura Nairobi ruombore piny. Ji mamoko adek oresi kowuok e odno ma igero machiegni gi kanisa mar Community Church mantiere e apaya Mangong. Pani Nyakorom Gajuang ma bende biro mana bang' thuolo mar jumbe ariyo ka bende wang'e ni nitiere orofa manentiere koda orofa 12 ma bende noruombore piny e gwenge mag South C bura Nairobi ma bende nokelo tho mano mar ji ariyo. Nyaka sani Nyakorom Gajuang wantiere gi jofwambo magwa gintiere gwenge go mag Karen kama bende odno noruombore piny kendo gibiro bedo ka ginyiso mothoth kotenre kod wach makamano ka nyaka sani wach madonjonwa en ni ji ariyo owito ngimagi kaluwore koda ruombruok piny mano mar ot ma bende ni dhi nyime koda gedo mare e tipo mineno ka Nyakorom Gajuang ma bende jofwambo magwa nokawo odhiambo makawuono. Mano ot ma bende nigero ma nyaka sani ji ariyo bende oseyangre kanyo ni owito ngimagi ka adek mamoko bende kaluwore koda duol mano mar Kenya Red Cross. Giyango kanyo ni ji adek mamoko bende noresi. Wantiere gi jofwambo magwa gintiere Karen, gibiro bedo ka ginyiso matut kotenre kod wach makamano.